ndalono ma pod gin gik moko mwaneno nyaka sani. Erokamano riwruok mar jodong Luo motele gi kod ker ne gin koda ting' manade kopogore koda mano mar riwo oganda kod kelo kwe. Nitiere ting' moro amora mane gin godo to ne gitiyo e yo mane? Erokamano kuom penjono. Ing'eyo oganda koganda nigi chike maritogi. To chike kaka mane joluon go ok ne gin chike manondik piny. Ne gin chike ma dayo, kwaro, nyiso, puonjo nyithindgi, gipuonjo nyikwagi. To kendo ne gin chike bende ma jogo madongo ne joma tindo dhirgi ka penjogi, to ka sama gimoro itimo to gipenjo, ndo ma to watim nang'o. Ka ng'ato goyo dala, yo mar go dala igoyo nadi. Ka ng'ato dwa kendo, yo mar kendo itimo nadi. To king'iyo Luo Council of Elders koluwe king'iyo institution mar ker ne en ng'ano mane riwo ji kendo ne miyo ji ng'eyo chike ma ji bet go kaka oganda achiel. Adwa miye ranyisi moro. Ing'e nitie chon ne nitie i pinje mag Central Nyanza, ne ka ng'ato tho inyalo yudo ka wuod ng'ato kawo jaode to bet go kaka jaode matin, to obedo go kaka otere. To sani mago chike mak timre nikech ang'o? Nikech bang'e iluongo ka jotend Luo ne neno mago koro gik moko winjre, nikech ji ne duogo somo gik moko mag science to ging'eyo na tim mwatimo ni bende ok ber. Koro ker no bende en ng'ano mang'iyo kaka ji dak mar dhano, rango kaka chike ma ji oketo, yore ma inyalo lokgo chikego. Ka gin chike ma ok nyal timo ang'o, chikego ka ok konyo oganda ahinya, to gitimo ang'o? To gibet piny to giwinjre na magi koro walok chike, waket chike manyien. Juma gi kanyo penjo bedo ni to kuom kindegi